Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ong'uko chenro mar piedho jogoro mongirore 51 e od bura mamalo kaluwore kod chik mane ogolo kod doho mamalo. Piedho jotend migepego kata kamano ne odhi nyime odiochieng' manyoro kata obedo ni doho nogolo ng'eto mar chungo chenro mane odonjo odiochienge mar adek kawuono mar goyo kogno jogoro mongirore 51. Walter Nyambaga nigi lipodno. Spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula ong'uko chenro mar piedho jogoro mongirore mag migepe mosebedo kadhi nyime kuom thuolo mar ndalo 2. E barua mane ochwoe kogno kod Moses Masika Wetangula okoni chenro mar piedho jogoro mongirore biro chung' nyaka chiw ler kendo kamiti mag od bura bende kik dhi nyime kod tije moro amora mamulo chenro go kendo kamiti mane osetieko dayo dho jok mamoko kik dhi nyime kod loso lipot mipedhe nyim od bura. Wetangula ochiko od bura mondo rang malach ng'eto mar dono. Wetangula otimo ma bang' doho mamalo golo ng'eto mar ng'uko chenro mar piedho jogoro mongirore. Barua manyochoye kogno kod jang'ad buche Nzioki wa Kamau okoni mondo chung chenro mar piedho listi mag ji 51 madwaro lemo mag jogoro mongirore. Okang' mar doho biro kaluwore kod ng'ur mane ochwal kod riwruok mar okinde LSK ma owacho ni list no ne ok ochopo dwaro mar katiba. Kaachiel kuom weche mane omi peke baruano ne en rem mar chopo kare dwaro mar nywando oganda kata dhoudi duto e lemo mag piny owacho. Members, we still have Walter Nyambaga, Ramogi TV.